Nyakwaramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kotudore kod ng'ikruok matin mwabedo e sigana ma kamano kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano walose kaeto waboduogo bang'e wawinjane kotudore kod nek mar japuonjre ma jahigni 25 e kaunti ma Homa Bay. E weche mamoko en ni jatend piny William Ruto okwedo joma wuoyo marach ewi chanjo ma ichano timne jamni ka onyono kar tiende ni chanjo no biro bero ngima jamni e pachoka kendo nyaka time. Ruto mane loso e kanisa mar AIC Kip Korgot e kar chung' od bura ma Ainabkoi e kaunti ma Uasin Gishu bende omedo dokne wach mar nywako ji mathoth e sirikande kolero ni mano e yo mar riwo wi Jo-Kenya. To kaka Simfros Okinda lero, jatend piny bende osingo mar medo chiwo omenda ne kanisa kowacho ni chiwo no emosekonya kama ochopo kama intiere gi sani. Jatend piny William Ruto noyuro lemo e kanisa mar AIC Kip Korgot mantiere kar chung' od bura ma Ainabkoi kaunti ma Uasin Gishu kama ne omedo goyo debe ne chenro mag sirikand Kenya Kwanza. Ruto manoten kod jotelo mamoko kama oting'o gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod nyawadgi ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich e kind jotelo mamoko okwedo joma talo chenro mar chanjo jamni kolero ni chenro mag chanjo nochak chon kendo obiro dhi nyime kod kedo kod tuoche mamako jamni. Sasa kuna watu wengine kwa siasa duni ya pesa 8 wanataka kutuambia hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu, ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Shwali hata kama ni siasa. Ruto bende tiyo gi thuolo ni mar kwedo joma talo sirikal mare kuom duoko moko kuom jotelo mane nitiere sirikand Uhuru Kenyatta kowacho ni mane yo mar riwo wi Jo-Kenya. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So bas ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Kato bedo ni Jo-Kenya osebedo kase kuom chiwo omenda madito ne kanise, Ruto telo ni obiro medo chiwo omenda ne Nyasaye kendo onge ng'ama nyalo tale. Hatumtolei mtu, hatumtolei askofu, hatumtolei mchungaji, hatumtolei chairman, tunamtolea Mungu. I am a living testimony of a person who never went wrong for giving to God. I am a product of giving. Simfros Okinda, Ramogi TV.